Ruto telo machielo dhi nyime kanyo koda sidho chenro mopogore opogore kamoting'o malo mar siro rawere mong'ere kaka Nyota. Bende otimore alapno mano ma Ulinzi ka koro mani tielo mar mabiro kosidho chenro makamagi. Ka Ruto sach nyasi onogo olero ni en gino mabende piny owacho mare timo mar konyo ojende kod johala mapod tindo yudo kaka ginyalo chung' weche mago mag bero ngimagi makiny kod kuom sir ma piny owacho osebedo kamiyogi. Jatend piny owacho nogo nokawo kinde mar jiwo rawere mosudo mich makamani kata pok makamago mondo mi oti kodgi makare. Wira ni mani yo mabende koro sirikal tiyo godo mar konyogi loko ngimagi kod ketogi chung' motegno e kuom ohelni ma gitimo. Mambo? Poa. Ni aje? Very good. Jina? Julius Njogu. Julius. Haya, Julius ako area. Sasa Julius, ulipata pochi la biashara ile ya kwanza? Hebu tueleze kuliendaje? Okay, nilipata 22,000 kwa pochi la biashara. Ndio. Na 3,000 kwa Zidi. Okay. Zidi mali ya akiba. Nilikuwa na existing business ya Yes. groceries. Ya grocery. Hiyo 22,000 nilitumia nikaboost hiyo business, nikaleta nyanya, waru, na hizo vitu zenye zikuwa. But an existing business nikaboost. Very good. Biashara. Wapi sauti ya kaka? Aya, wanaendelea hawa jamaa. So, biashara yako sasa inaendelea? Inaendelea. So, leo umekujia? Nimekujia zingine. Though iko, bado tutaendelea kuboost. Hizo zimebaki. So, wacha nikuulize kidogo. Pale katika biashara yako, mapato ilikuwaje kabla na baada ya wewe kupata msaada wa Nyota? Okay, unajua lazima watu wakule groceries. Yes. Iko constant. Iko saa zingine iko down, saa zingine products zikiongezeka inaenda chini kiasi. But tukiboost iko constant. On a good day, yes, unaweza uza sales like 8,000, but hiyo si profit yako everything. But unaweza pata profit like of 2,000 ukishatoa everything. Kwa hiyo 8,000. Na ni daily. So daily uko na profit ya 2,000. 2,000 unaweza pata 2,000. Pesa chama ngino timre bende ni jatemiga mshochi mago magrirogi mag saga migosi Cliff Oparanya bende korono ka okinde mar ne nyiso jende ni mondo mi olosi ruogi mopogore mag ohala mar yudo omenda mabende koro sirkal golo. Ne ojiwo jende mati maber tok sirkal ne golo omenda maromo milion 193 mago mag Nyota e gweng' mopogore opogore kamting'o West Pokot, Trans Nzoia kod Turkana. Ben korgin mago mag jiwo gi weche mago mag ohala mag timo. Magino wacho e sach chako chenro no e tielo mar ariyo mar Nyota e boma moro ma Kapenguria mabende en log tich mar kaunti nogo mano ma West Pokot. Ka koro no lero ni gidwaro mondo gine ni jogo mabende yudo pesa makama onyal chung' motegno mar loko ngimagi kach kod abugo ohala mag timo kaka yo mabende piny owacho ting'o gi godo malo. Where we have 3 counties, West Pokot, Trans Nzoia, and Turkana. We have met here youth over 7,000 from the 3 counties. And within the 7,000, 4,000 are receiving their money for the second round, and 3,000 they are receiving their money for the first time. We have had experiences of those who have already received money. They are doing very well in their businesses, and we are hopeful that as they get the second tranche, they are likely to improve their business even further. And those that are receiving for the first time, they have been trained as expected, and they are prepared now to start their business. Today, we have received a total of 193 million Kenya shillings going to the 3 counties. First round, 97.6% of those who are given money started business, and they are doing their business well, and they are going to continue with the second tranche. Only about 2.4% never continued with their businesses because of the various challenges that they encountered
And unfortunately, we lost 10 youths out of the total number at that time. So, mnajua wasi kwamba other than maybe Trans Nzoia, kuna kaunti mbili hapa, kaunti ya West Pokot na kaunti ya Turkana, ambayo vijana wanahusika na mambo mengine kama ya cattle rustling. So muhimu ya Nyota kwetu ni kwamba vijana wetu watapata nafasi mbadala katika kujumuisha kimaisha, kujijenga kwa njia ambayo wataweza kujiweka katika njia badala kuliko kukimbizana na ng'ombe. Na hasa wakifanya mambo haya ambayo sasa pesa yanaingia, itawafanya wasiwe na fikra zingine mbovu ambazo zinahusika na sehemu ambazo wanasemekana kwamba uchumi na mambo ya ajira iko chini. Seed capital has been a challenge in business, entrepreneurship, and therefore they should just purpose to use for the right purpose, as evidenced by others who have used, who we heard from them, simple businesses with a business plan, and they will be able to grow their investments. I just encourage them that because we come from very difficult areas like Turkana, West Pokot, we have been complaining about marginalization and even Trans Nzoia. Ese mwangu na timu bende eno jende maloyo miang beach prauchia kodangwene county machalo kaka Samburu, Isiolo kod Malma Laikipia. Beno sedo menda no mano mar Nyota mabende kod wacho no sirkan kod piny wacho irogo mago mag tungi malo. Ma biro kako jatim go chwech mago mag limbe kod wuodhe man Mikael Rebecca Miano. Ekimo be no limo bono mano mana nyuki no kako maken mar yango ni maloyo ojende 2607. Bende yanene osedo sirma kama ni kinde mokalo chien kocha ka jatelo nogo no lero ni piny wacho oikon maneno ni jogo ma imiyo sirma kama obiro nyalo tiyo kod yore mano makare. Ne ojiwo jende mondo miyo ochung' motegno matiyo kanyo koda pesa go kaka rwach ni piny wacho. Bende oikore maneno ni ok inyore weche mago mag ohala kata chung' margi motegno kaka gavana mano ma kaunti ma Laikipia mano Migos Joshua Irungu bende ogolo singo ni jogo mabende odo sirma kamani koro piny wacho mar kaunti no dhi golnegi oko ushuru mag chulo kuom higni 2 mondo miyo ohandgi onyal chung' motegno. Na ukiangalia hapo juu, hii project ambayo imeanzishwa na serikali ya rais wetu inafaa kusaidia vijana, young women. 5% we have persons living with disabilities, and 5% for the refugees and host community. Nzuri sana, naitwa Amina. I'm from Merti. Nimepata Nyota first 22,000. Nimefanya biashara, nauza nguo ya wanawake huku Merti. Naendelea vizuri, hiyo pesa inanisaidia sana. Nashukuru president, namwambia anajaribu kuangalia hata watu wa disability kama mimi, wengine pia. Nashukuru, hiyo pesa imenisaidia na biashara yangu inaendelea mpaka saizi. Hizo nguo ikuwe kubwa zaidi huku kwetu. Nataka hiyo business yangu nataka kuinua zaidi. Hata hizo pesa 22,000. My first supply was the President of the Republic of Kenya, His Excellency William Samoei Ruto. Yes. He was the first person that identified to do it. From there, I started Munyani Company Limited, which is now I have a certificate. So I'm ready to supply with the help of the CS and our PSS here na mtu wetu wa state. So, hiyo ndio ujumbe nilikuwa nayo. Biashara yangu imekuwa successful sana. Eweche mamo kubende ni jatemi ga ucheche mago magaiti mathukani Kipchumba Murkomen koroni owacho ni pod gidhi medo timo apedha mar jonjore mar gwenge mag Samburu kod alwora mare kaka yo mar kedo kod gige lweny ma ok opwodh gi wacho jonjore osebedo ka koro timo godo timbe mag maundu. Ma biro ka koro owacho gi sachuru mabende nobedo kinde kanyo kod jotelo makono kama koro no lero ni chengo mag arita ibiro ting'o malo ka koro roma kama no bagi alwora no mano mar Lolmolog Malaso e kaunti mano ma Samburu kama Murkomen okwa jotelo makono matiyo kanyakla kod piny owacho kama bende ogolo siem ni jogo mosebedo kanyo kod gige lweny ma kamago tok biwe ma koked godo kowacho ni pod nitie kuonde moko
ma gige lweny go poni nitie to gibiro manyo giduto mondo mi golgi e lwet oganda go eko. Ya tatu, so tukikuja hapa kukalia bunduki, tutatoa hii bunduki yenye iko hapa chini. Mpaka hawa watu watapenda kukaa kwa amani na nyinyi. Na tutafanya hivyo kwa pande zote. Kama ni Turkana, tutatoa. Kama ni hii Baringo, tutatoa. Kama ni Samburu, tutatoa. Tunataka kutoa kwa sehemu zote. Kwa sababu adui ya amani kwa Kerio Valley ni mambo ya bunduki. Safari hii nimekuja, mnipatie tu wiki chache iko mbele hapa. Mtaanza kuona wale Wachakoya tena wamerudi hapa. Watakuja kuishi na nyinyi na watoki tena. Kwa sababu lazima wafanye kazi yangu mpaka ishe. Tumesikizana? Hiyo barua yangu ya bunduki 200, mimi sitanganyana ndani ya ofisi. Hiyo 200 tu. Na mimi nataka kusema hivi CS wakishukuanga NPR hapa, nimekuwa mtu wa kusaidiana. Mimi natengeneza mahali ya training, natengeneza mahali ya training yote, nafanya kila kitu, tumesaidiana na GSU. Hata hii watu ya Joko wamekuja hapa, nimetengenezea kila kitu mpaka maji. I cooperate with the government of Kenya kuhakikisha. Ndio mimi nataka kuhakikishia kama Inspector General ya kwamba mahali waziri ametaja pale mahali inaitwa Bukoi tutaweka GSU. Komanda wa GSU wako hapa, anatafuta GSU anaweka hapo. Haya, hii watu ya kutoka watu ya SOG hata Kabeao nasikia bado iko hapa. Kwa hivyo kama vile waziri amesema in the next few weeks tutakuwa tumeleta hapa ndio waweze kuwasaidia kuona kwamba security ya hapa imerudi. Sisi hatuna shida na kuingia huko. Huko tutaingia, ile watu ambao wanaletea nyinyi matatizo lazima tutafanya nini, tutashughulikia. Maana mkora criminal Eto kama chile bende ne jokanye rogno mano mar kinde e imbono makate Kisumu kan kutene kanyo kod jakom gi imbono mar Kenya Mike Grace Otieno kod norero kanyo kod jowetegi mar ne timo ng'anye pacho kani mar kwedo nek mar kinde wetegi Edward Kariuki to kod nyawadgi Esther Warimu mabende gidwaro mondo mikoro piny owacho nyal neno ni jogo manotimo tim mag nek go maki mondo mikano kan machiko yango. Gilero ni ok gibiling ka koro timo go mag njore kod nek makamago medo dhi nyime pacho ka to piny owacho kokawo okang' moro amora malong'o ne midhiero ma gikaloe. Hata tupigwe tutarudi nyuma, hata tupigwe tutarudi nyuma, hata tupigwe tutarudi nyuma. Today we are joining colleagues across the country in solidarity to protest the deaths of our colleagues. It's been 10 years since we lost one of us, Willie Kimani, and it's unfortunate that 10 years down the line, we have had 2 of our colleagues die. We are calling on duty bearers, government agencies, to do what is within their powers to ensure that they hold accountable persons who have been involved in the killings of lawyers. Lawyers hold a special place in the country. We are the custodians of justice, and it is unfortunate when such incidents happen. It takes time for the police to do what is required of them. So we are hoping that duty bearers will do the right thing, ensure that lawyers' lives are protected, and ensure once incidences are reported, action is taken as soon as possible. Weche mamoko bende en oganda na koro kwa mondo nyalo wuotho e tuch achiel kendo gi pogre kanyo kod bedo gi paro mopogore kindgi kata kamano gi med mana bedo duond siasa mar ODM mabende ma yo kende ma iwacho nyalo biro miyo gi teko mar siasa e kind ogendni mamoko mapacho kani kod lido pok mag lemo e piny owacho. Mani biro kakor kwa makamo gol kanyo kod okil Fred Odumo Kini Eric ne ochopo ka chungo buran mano Kisumu West kama no rewo kanyo kod oganda mopogore ka kono sile kod jokanyo mag duond burano kotene kanyo kod jakom Sija Yaduogo ma bende no ywara nyasi nogo ma bende koro ne motel ne lek mare madwaro kom ma state county ma Kisumu ka koro okil olero ne riwruok mar oganda Luo ema biro miyo gichung' motegno e siasa makinde mabiro. Luonga ni the Sija Yaduogo. Omiyo odiochieng' ma kawuono noluongo delegates moromo godo odiochieng' ma kawuono kendo kwayo kaka jo Kisumu West wachung' kode kom Senate modhi manyono. So far wacho ni so good nikech onge jalno mosemanyo kom Senate moluongo ODM delegates. Bende onge ng'ata
moseromo gi ODM delegates Kisumu West mar manyo position mora mora Kisumu County gi party mar ODM. Omiyo bwana Fred Odumo warwaki Kisumu West constituency wagony nyalo wuotho daytime nyalo wuotho night time. Nikech koro jo party ong'eyo kendo wachno ler. Bang' mano gimong'e ni maduong' party bro timo nominations. After nominations that candidate ma party dhi miyo wabe pok waneno mamoro mopogore. Mane mabro wuotho go kendo openly wadhi wuotho go kamora mora. Omiyo jo Kisumu West ODM delegates Kisumu County amiyo uthuolo nikech ubende samuda ok chien ung'en ng'a moseromo kod iluongo ni ng'awa e county mano mamigo kata county ma Homa Bay ni moko kuom chuoliete gwenge mago mag Ogango e sub county mano mambita e county ma Homa Bay okwa piny owacho mondo mi oketnegi yorego mago mag yudo omenda ma sirogi mana kaka osebed kaka otimo ne jogo mamine mosito joutegi e gwenge makono. Whitney Houston nikoda ler e wachono. Chuolitego eko mane twak kod jofwambo bang' romo margi mar poro wach kanyakla kod lalruok e midhiero magikaloe ne owacho ni ber ka gin bende opargi kendo omigi sir ahinya to e weche mag rito kod puonjo nyithindo ma owegi godo nimar ok en tich mayot. Jaoda notho e 2006. Nyiri meyi bende onge nikech kikia gimi onego chiegi. Kod inege gokimi. Kod ide onge ng'ama ong'eyo. Omiyo akawo mon adi donjo to wuok jaoda notho to oya gi nyithindo chiko. Koro ma mondo bi mondo orit na nyithindo onge kata adi. Kidong kendi mino nosetho wuoro setho. Kori wuok idhi menyo modang' nyithindigi nyikwa meru gi chiem. Nyako mano biro ni kawo wuondi ni kawo mondo bi opidh ni nyithindo ni. Eyudo ka osiro nyuka gokinyi otedo kuon. Ochiemo nyithindo mano dhi skul ka duogo to yudo ka en onindo. Women nitie women enterprises. To kaka widow wasgi wato koro oketo ayo mane ma mondo dang' wabede gi enterprise machal gi ma mondo wan bende weche wadhi maber. Wayudo kaka wanyalo konyore ndalo mabiro. Wagone erokamano ne Raymond Omolo Dr. kuom paro maber nikech osebedo mana koparo mondo liete kende to wan iwewa oko. Sirikal ne olosnwa agulu moro mwanyalo chwoyo lwetwa kaka oloso ne mine mag mondo liete be oloso ni agulu wambe oparwa. Ruoth Malamba West Location Fredrick Odero ne oyango ni chuoliete kalo e pek kaka rito nyithindo kod koko mag udi e kindgi kod mon maginyuomo. Widows kalo e obadho mang'eny. Gin gi nyithindo mane monde gi ohegigo madhi skul kendo kaka ginyalo puonjogi mondo mi gikal magigike adult osebedo ka en challenge kabisa. Giyudo mine moko. It has driven them into drug, tobacco and substance abuse, gender-based violence. They drink more than you can imagine. And one of the things we have agreed that they are forming up a group that deals with the issues of widowers. They have thought of how to empower themselves. And even as much as they seek support from the government, they've thought of ideas and we've exchanged deeply with them on the things they need to do that would keep them busy. Kawuok Kala TV, and Whitney Houston. To bende weche mamoko bende en jochung' e kom mopogore opogore madwaro telo kaachiel kod mago bende nigi lek makamagi e kaunti ma Migori. Koro ni okwa mondo mi yie chwalo chenro mopogore opogore mag ne jopiny. Mari biro kawo telo kanyo kata ka notel sai nyasi mar ik mar mama Anna Alunga e gwenge mago mag Mikek kutene kanyo kod MCA mar Mama Kalda Kanyarwanda Migosi Felix Okwanyo. Negi yango ni mine kod rowere winjore mondo mi thuolo mago mag telo kod chenro mag mopogore opogore mar bero ngimagi. Kaka koro Collins Gor leronwa koa e kaunti no ma Migori. Migosi Kennedy Nyambok mobende en jang'wela rokoma MCA mano Mama Kalda Kanyarwanda koro to kwayo jotelo duto mawuok e kar chung' od bura ma Nyatike mondo koro to kele jotelo mopogore opogore ahinya to mondo mi ochiw sir ne mine ahinya to ne mago matimo ohendni mopogore opogore kaka achiel mar chung' kodgi magino wache kinde sach ik mama an e gwenge mag Mikei.
ofis marudege. Jiluorore wuode ni an nyari kokaluwo bang' nera mambadi nyidhi kata ka wadhi Samia ondare mwan. Empowerment itimo to ka otuotore. Ok ukel nguvu cha mondo empowerment otimne mine gi pesa mipogo mama wadhi oko keto dala ma mine wadhi oyuda gin gi miruti. Mondo gin be gilokre. Wawinjore maber. Ik makamano migosi Felix Odhiambo Kwany mabende en jang'wech e laro kom od bura manyatike koro to yango ni chenro mag dongruok mabende wuok e piny owacho dwaro mana jalo mabende wiye lew manyalo dwaro wechego mag dongruok ahinya to mabero ngima jodak manyatike. Oyango ni jaod bura manyatike migosi Tom Odege koro to osebedo ka yule tich mokalo gino mabende koro to wuok oko mondo mi koro to thiche oko e komno mondo mi oti gi thuolono mar chwalo chenro mag dongruok. 85% long and national government. Koro kaje mi nose usano mari maber gi president. Do pesa no. Samoro mama Ruto obiro suna is the kwini Ruto. No way stadium at a tune of 1 billion again. Mane pesa 85%. Sani uriri June pay nyota Ruto de gero sultan what 1.2 billion kinyo wacho. Nekech mano 85% madonge national treasury dicha. Gigi okwanyal yudo gi kaka jonyatike jotelo ariyo go nonyiso chia margi ponono ni giyudo kombe mabende koro gini e ng'wech magilaro no eko gibiro bero wechego mag kunyo mula mago mabende thothne jodak manyatike okete mahino margi kaka yo achiel mar bero nweng'o. Kennedy Nyambuku koro to medo jochung' wetene mondo mi onyalo uso sera ahinya to chugo thuologo mag tije ne were ahinya kotenore koda ka loso geche mabende koro nyalo kelo dongruok ahinya te kar jung'und bura manyatike mabende tijego mag kunyo mula koro to go e tach malich e miwuoro. Bedo piny ma yudo gari mane Mikeika. En gari madhi pera gi wiye manyien te. Gari ni wan gi nyithindo mowuok ka mosomo engineering kendo engineers wan go ka. Mane wayudo kaka wanyalo bedo gi empowerment mag joma tindo gi joma osomo gigi. To ayaw garaj moro ka maduong'. Achiel maloso gechegi to jomwandu ka un anabire ng'eu ka en mani pod achweko to kuyomba. Koro jomwandu ka un kelo spare parts ka to nyithindo mosomo ka yudo tich mag loso geche jowa gi ka. Wisdom nowachonu ma. Gor Collins, Kala TV, County ma Migori. Iwacho nogo ma county ma Migori janera mara kamoro moro mantie tikone weche manyien saa achiel ka kanyo dakika 24 pari weche mamoko inyalo medo luwo kale lwasi go mag tudruok kaka nasenyisi kamtimo Facebook man Kala TV live, X @Kala TV, YouTube en Kala TV kache kod pang maen free to air achiel kachiel. Jasomo Nainan Rogers Odhiambo. Uritu masani.